mawacho na ni gin gi defend Dr. Oburu Oginga. Gone giro kamano kuonde ma gintiere te. Ayudo from tung piny, ayudo koa Siaya, ayudo koa nyaka Thuru. David Ocholo wacho no jachama motegno to siro Dr. Oburu Oginga. And very many oyie kode. Mugik, pod adwa gone jatend piny erokamano, William Ruto. Kendo adwa ni mondo jothuru one kaka otimonwa. Naneno kowacho ni koro dhi yawo ndara ma Rironi, kakalo Naivasha, nyaka Mai Mahiu, to kendo madhi nyaka Nakuru, madhi nyaka Mau Summit. Jothuru osechandore ndala higni mang'eny ahinya, kendo waseninde ndara pile ka pile ka ok wadhi maber. Akwayo jothuru ni gima Daktari Oburu Oginga wacho, ni mondo wamed bede broad based mondo mi jothuru oyud gik mwanyalo yudo gi sani, mondo mi watim mano. Kik wabedi jok manie ot to wan ema wadwa tucho yieno mondo yie opodhi. Wabeda beda jokanyo mohero yiegi to waher pinywa. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aneno ka jo ODM to giger ma aneno ka Esther Bendoro na wach ka Mrs. Omondi game Siaya mano women league leader. But Trevor nyis nyadendi no we mislead jopiny. Odhi mose weche mag